Mar piny owacho mochung'ne go chapa bureau ka otenore mar apis mar ward rep ma South Sakwa ochiwo buge ma isomo manengo gi romo silings bilion 3 ne skunde mag primar duto 32 e ward ma South Sakwa mane Awendo. Ma otimore e kinde ma piny mangima ingo odiochieng' mar yango nyalo mar somo kod ndiko mong'ere kaka International Literacy Day. Lipod manogolo rogno ma UNICEF higa mar 2013 yango ni kuom jopuonje 10 mantie grade 6 e piny Kenya maro madek kuomgi thembo e somo gigo mondiki kod dho ngere. Lipot manogol kod wezo bende higa mar 2011 bende yango ni mana tamalo mag jopuonje 40 mantie grade mar 6 ema nyalo somo ndiko go ma onego som kod japuonjre mantie grade mar 4. Jokanyo sekno mar somo wach ni pek mar somo kod ndiko osekel kod rem mar miyo jopuonjre mise maber mar somo ma idendo kod dho ngere kaka foundational learning. Keche chien kacha nyochi yudo ka samoro skul nyalo bedo maonge japuonj mondike sirikal. Koro jonyuol ema samoro ndiko japuonj. Jopuonj wacho ni thoth sikunde osebedo kod pek ma oting'o nok mar buge ma isomo, nok ma jopuonj kod midhieche mamoko mamiyo keto mise ma somo motegno ne jopuonjre ok bed mayot. Ma nyotimore nikech lack of facilities. Wasebedo ka okwan gi facilities moromo. Nyithindo gi dwaro mondo gisom maber. Samoro yudo ka nyithindo nitie klas to buge tin. Koro onge kaka nyathi timo tich. Diana Lenje matiyo kod Kenya Literature Bureau kata KLB kod MC ma South Sakwa Kenouma mane wuoye kinde mane gichiwo buge ma isomo ne skunde 32 ward ma South Sakwa wach ni chenro mar chiwo bugeni en mar jiwo somo kuom jopuonjre ka ochakre nasari nyaka grade mar 3. Koro kancha na wuoyo gi jo Kenya Literature Bureau mondo giyie ka ginyalo konya gi buge moko ne giyie ma gikonya gi buge momiyo skunde te mane ward na kawuono ne wamiyo gi mana batches mano atiyo as per the units. 6 child cannot even read or comprehend class 2 work, then it truly saddens us and we wonder where the rain started beating us and what it is that we can do to improve. We have chosen to actually come and partner with the residents of Migori County to supply books in order to promote literacy. Focus mang'eny kuom foundation marwa, jo nursery, jo grade 1, grade 2 kod grade 3. Ma e kama chakruok mar somo kendo an gadieri ni kony mwayudo kawuono dhi medo konyo nyithindwa duto te. Giwacho ni nyaka sani jopuonje mathoth onge kod mise ma otegno mar somo nikech ok ginyalo kata mana buge ma ginyalo somo. Challenge mokale momiyo ECD ok dhi makare en ni pesa duto te podowe owe malo in national government to function okel piny. Foundational learning is a devolved function. It is a function of the county governments. And Kenya Literature Bureau has got books that it has published and printed for this. MC ma South Sakwa wacho ni kata kaunti ma Migori gisetemo keto mise ma otegno mar somo e kuonde somo duto te mag nasari. Sudo maber sani kaka ward na asegero ECD classrooms duto te. Mamiyo ko na wacho ni mondo penj jogi mondo konya gi somo buge. Early learning has been a challenge. As a county government, we are bridging the gap by Ramogi TV, Migori.